Migawo mar somo kaachiel kod kambi mar Intel bago tiegruok mar jopuonj mag sayans, kwano kod lony manyasani e kar tiegruok ma Semastea. Tiegruok ni en motelo rwako jopuonjre 1.2 mag grade 9 e grade mar 10 higa manyien kaluwore kod piny owacho. Tamalo 60 mag jopuonjre igeno ni dhi timo lai mag kwano, sayans kod lony manyasani, kendo koro nyaka ik jopuonj ahinya to kotenore kod tiegruok mag AI kata lony manyasani. Tiegruok ni igeno ni dhi konyo iko jopuonj kendo keto chenro mag somo mag jopuonjre mag grade 10 mayot chakre higa manyien. We are expecting all our schools around the country, 9,550 of them, to have STEM, science, technology, engineering, and mathematics, the first pathway. So as we plan our 1.2 million learners to transition, we are saying one of the critical areas every school will have is STEM. Ministry of Education to kod Semastea mondo mi wakony jopuonj otiegre e weche mag technology manyasani, nikech iyudo ka nyithindo makoro sani nitiere CBE makalo ngas mar klas 6 kadhi mbele, kendo moko kalo ngas mar klas 9 kadhi mbele, ma klas manokwongo thothgi ong'eyo weche mag teknolojia. Tiyudo ka jopuonj seche moko dong' chien e weche mag teknolojia.